Homa Bay. Rowere maomi adek e kaunti ma Mombasa ichano chiwnegi tiegruok ma tije lwedo e kar tiegruok ma piny owacho ma National Industrial Training Authority (NITA). Tiegruogno magito rowere manie kind higni 18 nyaka 25 geto miyo rowere lony mag tije lwedo manyalo miyo giyaw ohelni mag giwegi kata yudo thuolo mag tije andika. Jatije riwruok ma Swiss Contact Jimmy Daylon mabiro tayo tiegruogno koni okang' ma kamano bende gikawo bang' yango ni thoth funde gin mago matiegore kuom funde mamoko gino ma mono gibedo kod oboke mowinjore manyalo konyogi mondo mi giyud tich. Is open to young people fresh out of high school between the ages of 18 to 25 with a qualification of a D-. They can apply to this program. For Mombasa, NITA Center in Mombasa in Nyali will be accepting applications to be part of this program. The biggest question that we are and the problem that we are solving is the problem of skill. Most of the technicians and the young people learn work on the site. So some of the skills that are required to do efficient work like reading of drawings on the site, they are not learned. Bad migawo mar piny owacho mong'ere kaka National Museum of Kenya kotenore kod Tend County ma Migori ochako chenro machiwo lony mag